Erokamano ahinya Steve. Aya, Ambrose, kapok ipenjo aparo ni wachiwne na rawera Paultine. Yes. Koranto gima wacho, anini, jiwo gima Steve wacho. Ka Ambrose wacho ni jok mok nyalre ema nie band 1, jomoko nie band 5. An gi osiepa ma wan go di school. Ato anani band 1. Kendo ang'eyo kaka a calculate gigo kendo aelewo. But koro ka Ambrose wacho ni jok mok nyalre ahinya nie band 1. Wanyisi Sharon, nitiere jok mok nyalre ma nie band 5. Kendo an go osiepa ma wan go di same class. Ene band 5 to dalagi ok ginyal kendo ok ginyal. Kata sandi sama nwatimo penj wan kaka etuk kachacha. Ka pokichulo pesa, bora ni pokichulo pesa, ok gingi. Giwacho ga ni household fee ni onego beni isechulo. Lakini this time round gima notimore, ne giwacho nochuno ma nyaka students mano wuok modhi nyaka help offices mondo pesa no o reflect school. Iyudo ni giwacho ni pesa no nitiere. To kichopo kacha iyudo ka pesa no onge poko kele school kanyo. Koro kaka school gino ok gingi mano. Giwacho ni bora ni pesa no gin gidwa neno no chul kore kitim penj. Iyudo ni nyithindo mang'eny ok tim penj nikech nini no. Alafu sani ka giwacho ni gi reduce fee no. Sani kana calculate iyudo ni band 1 cha ne gichulo na gimoro 9,000 lakini 9,000 sani iyudo no either to 11,000 to gimano giwacho ni gi reduce. Alafu band 2 iyudo ni koro gi maintain kaka ne gichulo. Band 3 gi reduce 2,000, band 4 gi reduce 2,000. Mano no onge different nikech e band 1 kacha gimedo to 11. E band 2 gi maintain. Koro gini wacho ni gigolo side moro to giduoko side moro. Matena ni koro kaka koro anani band 1. Yudo kana yudo help 27,000. But koro government chulo naga scholarship 63,000. Koro 63 tachulo a year 1 na chulo 180,000. Koro nyisani 63 kigolo 63 e 180 chande. Podan gi one something monego beni ane machulo. Koro matene ni kiyudo no mi help cha gimanisha ni help no ichul godo ang'owa fini to gin giwacho ni help ni onego beni itimo godo weche gik mitimo konyi. Iyudo ni koro gimi pesa mar help mang'eny to scholarship tin. Matene ni koro in kaka nyathi onego beni kaw fini ni help nicha ichulo kendo ichaki manyo kaka ing'ang'ana to giwacho ni in nyathi monego beni sirikal konyo. To giwacho ni band 1 ka onego beni gichulo ni 100%. Mamano be en gimo onge nikech pod parent chulo large amount of money. Kata sani yudo ni awinjo ni atieko fee mar on my side but gin kaka government pok ne gichulo margi to giwacho ni ne gise release fund mar university. Erokamano ahinya Ambrose, concerns magina gin mane?